nyaka gidhi gigore ne mwandu mar county mondo amalo mondo bi mwalo koni. Onge sirikal manyalo bedo gi pesa e county, Migori County, Kisumu County, Homa Bay County, Siaya County, Kisii, gi kuonde mamoko. Onge sirikal manyalo bedo gi pesa ka ok senators owuok modhi gore ne pesa no malo kuyo chune, nikech gigore ne pesa no kang'o opogore. Mokwongo senators gore mondo mi counties omed pesa. Kuom ranyisi, nyicha sirikal mamalo miyo counties te bilion 387. To sani endi nyicha senators ogore matek, ambe kana achiel kuom joma mane nitiere gimiluongo ni mediation committee magore ne pesa go eko, ma omedi ma koro pesa go koro chopo bilion 415. Mano kopogore gi pes mamoko mabende iluongo ni additional revenue mabiro gi pesa moa oko kuom pinje maoko. Kasto ka wasegore ne pesa mondo med gi pesa, kasto okang' mar ariyo en goro mondo pesa nendo wuok ka wuok malo kuno mondo chop piny koni, e gima luongo ni disbursement. Kendo ni kose goro ne pesa mose mi county pesa gi, be sirikal mamalo kokalo duond gima luongo National Treasury be golo pesa go madhi machop kuom counties. Mano e tich senators mokwongo matek mogik. General Kosing'io ni bende mano chal ni wan gi chandruok moro matin gi weche mag mbui gi Senator Eddie Oketch nogo kodwa mbaka ni loch gwenge osechopo kanye, mano twak matimore dala ma Homa Bay sani to nitiere Migori mondo nyiswa ni